Akawo thuolo mondo ago erokamano bang' kinde mathoth gi midhiero gi midhusi mwasebedo godo kaka jo Asembo e yor ndara ma koro wantiere ni mowuok Kalandin, Lwak ka Elija kendo kwago erokamano ne president mawacho kendo timo. Chandruok mwasebedo godo e ndara ni en wasebedo kod chuodho ma jogo duto matimo ohala ok osebedo kod yot. Osik ibuge tiweye ma location ma government ketoga gin gik madhi to kendo end up ni itimo renovation mapiyo piyo. Mano e kuonde ma funds mag oganda bende lalie. Akawo thuolo mar mondo mi awach ka ni contractor madwa biro e site obed kong'eyo ni ndara ni watimo gimiluongo ni sand harvest kowuok lake from Lake Victoria, Homa Bay, Asembo Bay nyaka Bondo katero mwandu kuonde mamoko. Ka gi consider gikete level grade ma ber kabisa ma standard manyalo cover jogo duto te matigo kod heavy load vehicles kaka loche matiyo e ndara kae. Akwayo ni kamoro amora mantiere school, market centers bende mondo giketnwa bumps nikech ka e loche ringe kaka ineno chalni matek to ka koro kete lam wabiro bedo gi accident ma koro berne ok wabiro neno. Wakwayo ni branches kuonde mantie institution kaka Mahaya, yo madhi Siger kaachiel gi mantiere e Kalakuodhi, center niluongo ni Kalakuodhi gi nying manomiye mondo extension obedie mar mondo mi yo madhi Gango Kametho bugie matin tin gi allocation ma bende nyalo dong' e wiye malam lam. Akawo thuolo ni mondo anyisu ni e center kaka Riat bende dhi bedo center ma koro wa end up ni dhi kelonwa ohala e wi weche mwatimo kamae. Ndara ni nyocha rach maonge kata kaka iwuothie. Be ok inyal a kama idhi mwalo kacha ka koth ochwe. An ago erokamano malich ka sirikal masani ni dwa losonwa ndara ni. To Liaudi bende otimonwa maber nikech nyocha Liaudi emomiyo ndara ni chal kama. Nyocha en kama rach ma joma wengegi richo ka wan kama ok dwa wuothe ka koth ochwe. Inyalo chwe inyalo chwanyi migori kata piny gi umi. Koro ka sirikal masani ni ojok ni losonwa ndara, amiyo sirikal ni tik. Sirikand Ruto ni amiyo tik mar adier. Gi nyinga iluonga ni Aggrey Umo Otieno, ajadak ma gweng' kae. Ndara ni kibiro lose kaka sirikal osegolo pesa mar ndara ni, kibiro lose kae koro transport means mar wuoth biro bedo mayot kabisa nikech koro Bondo kae nyaka kata nyaka Lwak kae kidhiye koro buru bende onge, ndara bende koro yom. To ka nyithiwa matindo ma gweng' kae biro yudo tije matiyo e gweng' kae eka koro gitiyo e ndara kae. Nyithindo biro yudo tich kae to mano kelo bende kwe ne arita mar gweng' nikech koro sama ji tiyo no to kwe be koro bedo gi nyithindo nigi pesa ma giyudo e lwetgi ma koro ok gidonjo e kuku matindo ma gitimo e gweng' kagi. Mar ariyo, means mar transport jo pikipiki kata kia Bondo kigoni udhi Kametho junction ndara giluongo ni rough road ni ei mano dwaro ni ka kuwi pesa malach to ka koro biro biro bedo lam koro means mayot mar wuoth koro yot. Mtokni madhi Kisumo to dhi Bondo. Ka koro giwuok Lwanda Kotieno kucha koro gibo ng'ado ang'ada ka nikech ka koro chiegni ka ging'ado ka e Kalandin, Lwak ka Elija chiegni maloyo lworo kocha. Biro bedo mayot kabisa ne jo weg geche kata weg apiko matiyo gi ndarani. Nyithi skul madhi skul gokinyi ka gimondo kae ka gidhi kata Siger kae. Iyudo ka nyathi wuotho gi wuoche to wuoche ni ti piyo nikech koro onyono mana chuodho nikech ndara ni rach mabor. Mondo mi sirikal kata kawuono contractor bende dwa chako site kata godhiambo san chakre kata kiny. Obiro moro kabisa wan. Omiyo watimo erokamano e sirikal maduong' koyie ni mondo otim mae.